Jopuonjre ma Nases mayande ochung tiegruok margi koro ywak ewi mwandu mathoth ma gisetiyogo e thuolo manyocha gin e tiegruok e osiptende. Jopuonjrego ma osebedo ka ogoyo tach e nyim apisi mag migawo mar thieth kuom ndalo adek sani sayo jatend migawo mar thieth ewi okang' mar golo nying-gi e listi. Simfros Okinda nigi mathoth. Ma en odiochieng' mar adek ma jopuonjregi more chieng' kod koyo e rangach mar log tich mar migawo mar thieth ka giywago ratiro margi. Magi gin bath jopuonjre 348 ma nyocha ochungi e kor tiegruok margi jumbe adek tok chako chenro ma kamano e ute thieth mopogore pacho ka kaluwore ni pok osidhnegi osimbo mar digri. Calvin Sokelo, japuonjre ma mbalariany ma Meru, noyudo thuolo mar tiegruok e od thieth maduong' mar Thika Level 5. Gino manokawo e achiedh nade mathoth e chako tiegruok ma kamano matinende ni koro to ng'adigi e kore. Nyaka na wuok Homabay kama na antiere gi barua mane tera Thika mondo achak tich. Koro inyalo pimo kaka chako dak, ing'iew gige ot, i process documents, ne wabedo ga gi nas achiel gi intern achiel. To jotuo mane wan go ne jotuo 30. Koro inyalo ng'iyo shortage mantiere kanyo mar jothieth. Calvin lero ni en gima osekelo ne wich bar maduong' e ngimane kendo ok ong'eyo kama dang' ochom. En pesa mang'eny madhi ma 100,000 king'iyo. En lal kendo king'iyo kata mana sani ngima mar paro lokore kech sani kata mana chiemo ok chamre. Mano bende chal mar jowetegi mamoko mawacho ni gitiyo kod omenda matara e chako tiegruok ma kamano kaka omenda ma dwe ka dwe manyocha odong' mana juma achiel to ichulogi olal mero. It costed like over 10,000 to buy uniform. You have not gone to the lawyer to sign your papers to say that they are copies, that they are certified copies. You have not gone to the medics to get your, like the process was so expensive. You've come to Nairobi, you're paying rent. Rent in Nairobi is not that cheap. So whatever you can afford in Nairobi, a bedsitter is maybe 10,000. So esabu 10,000 for rent and deposit. You have not included the fare that we have spent for those 3 weeks that we have worked. Pogruok maduong' ma mienje kind jopuonjregi kod migawo mar thieth en ewi poni ng'ato nyaka sidhne osimbo mar digri koso kata ng'ama osetieko kos mare oyiene dhi e tiegruok. Kata kamano, paro mar chik nitie mageto yango kenge mag puodho japuonjre madonjo e tiegruok mag kembe kata internship. Mano the Public Service Internship Bill 2022. We were approved and awarded degrees by our university senates. So upon awardment of the degree, our names are normally submitted to the Nursing Council of Kenya, a statutory mandated for training, regulation and licensure. It is the body that normally verifies before bringing the name to the Ministry of Health. The NCK did its work. All students who are due for internship, who have completed studies, both who have graduated and those who have not undergone the graduation ceremony, all the names were sent to the Ministry of Health. Nyaka sani migawo mar thieth osechungo interns 348 mane ochako tiegruok margi e chakruok mar dwe mar 7 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV dakika